Hussein Mohamed oduogo pacho kowuok e romo mar riwruok matayo tuke adhula pinje mangima FIFA mane obagi e boma ma Vancouver, piny mar Canada. Hussein noyuore e romono kanyakla gi jakanyo mar NEC bade ma Eastern Charles Njagi kabende negi yudo thuolo mar twak gi jakom riwruog FIFA Gianni Infantino. Romo mane Hussein oyuore nobiro e kinde ma apaka mar telo makare yunge. Hussein kata kamano olero ni olemo mag romono kama oting'o chwalo ne Kenya omenda mag dongruok e sectors mag tuke biro keto Kenya kama kare kuom higni mabiro. Habari gani? Mko wengi bwana. Sema hivi. How are you? Habari gani? Sema. Mko poa? Mko poa?